of legislation take our individual countries in Africa, make laws that protect Africa as a house. Governor ma Kitui Julius Malombe oyiero aput ma ji 14 mabiro ng'iyo ni ohand uso kuoyo e kaunti no dhi nyime yo makare. Ohala no mosebedo ka dhi nyime kinde mathoth osebedo kod ng'ikruok mang'eny ahinya to ne jodak mawacho ni ok giyud konyruok moro amora. Malombe kata kamano osingo ni gibiro yudo lokruok e yuto ma gin giwegi giyudo e kaunti no. Aput no ero omedo ni gidhi rie ohala no kendo ng'iyo kaka ojende matiyo kanyo bero yutogi. Currently, the way it is being done is not orderly. It's a facade, and it's characterized by a lot of innuendos, a lot of character assassination, a lot of lies, a lot of interests, and even a lot of apprehension or concerns. People thinking they are going to be displaced after we put the task force in place. We are not investigating anyone. We put a task force to advise us how we are